kong'o. Joyce, adwa ni awach ni mokwongo adwa nago ne jood bura erokamano nikech gise bedo ka gitiyo gi katiba e yo ma ji nyalo neno. Ok en yo maber ahinya ni en 100%, nikech onge gima nyalo bedo 100%, but gin average around 80% mwanyalo miyogi. Nikech ka katiba nodonjo, to katiba nobiro, nyathi konyuol, nyathi mawendo, te nyathi maonge ng'ama nyalo ng'e nyinge kapok omiye nying. Omiyo katiba kanodonjo to kata jood bura mang'eny nokong'eyo e katiba no noting'o ang'o. To jood bura osedhach gi katiba ma koro wanyalo neno matunda ma jood bura go bosenyuolo. Mokwongo, jood bura aseneno ka jood bura, thoth jood bura oseluoro chik mar katiba mar tiyo gi pesa mar CDF Arietha. Do be ni ok giluoro wachno, de ginyalo kawo pesano to gitimo go dwachgi giwegi. But nikech katiba bendo guide gi kendo ging'en ka gitiyo gi pesa na Arietha to chik inyalo kawnegi, jood bura oseluoro mano. Jood bura aseneno ka weche mag legislation bende gitimo maber kaluwore kaka katiba dwaro. Kata ok osebedo 100%, but magisetimo oromo ng'isowa ni gitiyo gi katiba e yo makare. Mak mana ni nitiere kwende moko ma jood bura winjo Mheshimiwa Nyamita oloso kanyo. Nitiere kwende mise jood bura ni bedo machiegni gi the executive ka gidwa timo gimoro. Adier mano nwaneno kata mane loch mar migosi Uhuru mokalo. Kane ikalo kata security laws, jood bura nokalo chike ma kata gin gikia ni chike gang'o manie igi. Omiyo nitiere seche moko ma gibedo machiegni gi the executive, akia ni the executive miyogi premende moro momiyo gikalo gik moko ma seche moko wan kaka oganda, kaka raia ok wamor godo. Nyaneno kata kane seche mane thicho migosi Gachagua, jood bura te kata mapok nowuoyo gi Gachagua, kata pok noneno richo mar Gachagua, pok nowacho kata richo mar Gachagua oko e pap kwende ma ji wuothe ka gidonje e kucho, to koro gigoyo ni Gachagua ne gigole. Nyiso ni seche moko nitiere moko manomiye mit bilie moro mondo gitim gima ne gitimono. But gima duong' ni wami jood bura thuolo margi ka gitiyo mondo wanen to katiba ma gitiyo ni kaka jood bura to bende gineno pek, gin be onego bed ging'isowa kata ka gin e parliament kata ka gin kwende moko ni yawa katiba ma wantiere go kaka wan jood bura wan be wan gi pek mwaneno, and pek mwaneno no raia mondo wuog oko mondo konywa e referendum mondo warid kwende mamoko. But Joyce, adwa nanyisi ni jood bura to osedhi maber gi wach mar katiba kendo ok dwasegi ahinya, to wamiyo gi thuolo mondo wane kaka ginyalo tiyo. Kamano Joyce. Brian, winjo kanyo ka Albert wacho ni en korka kore, no ka jood bura